Wang'iyane ichiwo ranyisi mar wang'o taka ma samoro golo iro mathoth mamiyo alwora yamo ma muya ma ji yweyo bedo samoro mochido. Ere kaka ng'ato nyalo ketho alwora mar lowo? Iwacho ni pura e yo ma ji puro godo. Gin ang'o gini ma samoro itiyo godo kaka oganda ma nyalo ketho alwora ahinya kaluwore gi lowo. Lowo kama ji bende yude chiemo, to chiemo ne ichamo donjo e ich. Nyiso ni kapo ni owuok kucha gi tuoche, to kata mana dhano bende dhi yudo hinyruok. Gin ang'o gini ma samoro ji tiyo godo minyalo wach ni ma to ketho alwora marwa ahinya to lowo? Erokamano. Koro pur en gima waduto watimo, kendo sama idhi e puothi mipuro, samoro ipuro bando tipuro gimoro, ok nyal biro e pachi ni nitie kaka nyalo bedo naketho alworana, kata nitie kaka bedo akos gimoro miluongo jo kisungu luongo ni soil degradation. To yo ma ketho alworani samoro iyudo ka sama idhi pur to ipuro ma ka gima ok iwe kata lowo ywe. Ing'eyo onego bed ni nitie sama ipuro tiweyo lowo relax to obedo gi nutrients ma kata kidok pur kendo tiketo cham to nyanyak. Omiyo mano is a way ma sama ipuro to king'iyo kaka ipuro maber iketho lowo. To another way ma ketho alwora ni samoro joma watimo pur nitie gik miluongo ni pesticides, yedhe moko manigi chemicals ma very toxic. Ma sami spray, sami kete cham, migalo ni cham ibro riembo kata pests moko, tiyudo ka gigi dhi to donje soil ni. Sama gine soil ni, to soil ni bedo very toxic. Koro en low ma samoro ok en very healthy, to kata kiketo cham kendo, cham ok nyal nyak. Omiyo mano king'iyo kata sama itimo ne low pi kamano, to koth ochwe, to koth oriwore, pi oriwore gi chemicals gi, to dhi kate rivers wa modhi kate nam, tiyudo ka kendo mano en wach moro kendo. Kendo koro ing'e ni ketho kata kapo ni in Lake Victoria, till lead to tho mar rech manie nam kanyo. Omiyo yo mang'eny ketho wach lowo ma wawuothe kata ma wapure, ma mano be ji onego bed ni puonjo weche mabeyo monego bed ni ging'e ka gitimo mano.